Kwaya wajenya koromo jonga tenya county ma Homa Bay kama county ma Homa Bay oriwore gi counties mamoko e hingo odiochieng' tuo mar ndulme e piny mangima. E kinde nyasi no mano bagio thieth ma Marindi e kar chung'o bura ma Homa Bay town, jotuo mag ndulme oywago nok mar yedhe mag tuo no koda kwede mag yudo kaka moko kuom pek mag kale kendo ganda. Fo Marwali Abich ne giler ko e county ma Homa Bay. E nyasi mane obagi osiptal ma Marindi ka chud bura ma Homa Bay town madhi odiochieng' matuo mar ndulme piny mangima, moko kuom jotuo mag ndulme e kaunti ma Homa Bay ne ogolo ywak margi ewi nok mag yedhe magayo tuo no kod weche mag akweda gwenge ma giwuoke kaka moko kuom pek mag kale kinde oganda. Levina Magambo, achiel kuom jotuo mag ndulme mano yuoro e nyasi madhi odiochieng' tuo no, pimo kaka ok osebedo ne mayot kata matin yudo yedhe mag ndulme ka ok oni otiyo go omenda maromo 7,200 dwe ka dwe ka onyiewo yedhe mag ndulme to tich ma otimo bende onge. 2004 yedhe epilepsy na muonyo yath to pod nagora mana piny. Samoro be yedhe gi ne tama nyiewo kech gin expensive. Kang'eni sirikal bong'eyo ni nitiere yedhe ma control gorwak piny ni. Kanyo akwayo ni sirikal ong'iye motegno. Abeje dweche 8 nyaka sani ahinyora. Pesa mayudo aseve to ka dwe rumo adhi akaw kod yath. Ma opogore kod nok mag yedhe, bende jotuo mag ndulme ywak ewi akwede mag yude gwenge ma giwuoke mamiyo jonyuol moko pando kata nyithindgi mani kod tuo no ka gikoni kata mana yudo tich bende tek mondo jotuo mag ndulme yud tich e apise mopogore kalure kod akwede mag yudo. Ji mang'eny pod opando nyithindo magore piny. To mae hinyogi sana. Kendo yudo thoth jo nyithindo man gi ndulme tek yudo madhi e skul. To kata skul no ka gidhiye mondo yud japuonj marwako nyathi magore piny tek. In janyuol kata ka tek idhi riembi kode dala mondo idog ibed kode dala kech ng'a dhi rite skul kogore piny onge. Seche moko yedhe rumo. Koro wambo wakwaya government ni koyie to mondo konywa. Okelnwa gi mondo kik wadhi marach. 2023 kanyo mana chako go somba. To nokawo jogweng' nokawa ka ng'ama ok dhi somo nikech ne ging'e ni an gi jachien na onge tuo ni. Koro nyaka gi sani an e form 4 Aluor Secondary School Ago Day. Kendo adhi maber nikech jogewa ma Marindi ka gidhi kodwa mabeyo. Riwruok moko mar piny owacho mar MSF ema osebedo ka siro jotuo mag ndulme e kaunti ni ka gimiyo gi yedhe kendo chenro ma kamano gitimo osiptal ma Nyalkinyi kod mano ma Marindi ka giwacho ni dwaro nitie mondo yedhe mag ndulme oketi e osiptende te mag sub county. If you are segregated, that you cannot attend very well your education, you cannot get employed, you cannot really participate in social activities, it is a painful thing for the epileptic patients. So we are here to assure and affirm to the community of Marindi, Nyalkinyi and Homa Bay town to say we are going to continue working hand in hand with the Ministry of Health in making sure that there is availability of drugs, that the people who are taking care of patients who have epilepsy have undergone the right training to enable them effectively manage these patients. Apisa ma ochune chenro mar thieth e sub county ma Homa Bay Dr. Ben Otieno okoni sirikand county koro nego ket maino e paro jotuo mag ndulme mondo giyud thieth margi e yo mowinjore. Kik bed ni gin koro ojwang' gi oket gi kando ka gima gin jok ma koro oseng'adne gi bura marach ma ok gin dhano ma kawaida kaka dhano wetegi. Nitiere kuonde dak moko kaka jo Karachuonyo, nitiere jo Ndhiwa, nitiere jok manie Suba kocha, jogi ok yud kony machal kamae. Koro gin joma hinyore. Omiyo kawuono maduong' ahinya ma daher wacho ni jotendwa mag kaunti kwachako gi jatelo moluor Gladys Nyasuna Wanga, gavana ma Marwa, konya kwanyo gini kosekwanye kama to koro embe odhire mondo odhi e sirikal mamalo mondo sirikal bo kwanye gini. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mag tuke Police FC otieko tielo mar 20 mag tuke adhula lig maduong' pacho kae thuolo mokwongo. Police FC nowuok amodhi 0-0 gi klab mar Tusker momako thuolo mar 2 e chung' timbe. Bang' wilo kocha margi kendo miyo Sami Pams Omolo thuolo mar tayo gi klab mar Posta Rangers noyudo loch margi mar 5 e lig bang' loyo klab mar Shabana gonde 2-1. Rangers nitiere thuolo mar 15 ka Shabana nitiere thuolo mar 7. Sinisa Mehik noyudo loch mare mokwongo gi klab mar Gor Mahia bang' loyo klab mar Mathare gonde 2-1. Piny osebedo mapoth ne klab mar Bidco kanyaka sani gimako thuolo mogik. Nairobi City United gi Talanta FC omako thuolo mar 17 gi